E yor nendo mar bero weche mag somo kod arita kwe, jaod bura ma Suna West Migosi Masara ne oyawo sikund primar mar Paul Wenye Nyausi e Ragana mondo odwok chien wechego eko mag kuo mag jamni ma sani koro osebedo ka koro pogo oganda go eko. Masara e seche nyasi noendo nowacho ni sikund noendo sani koro biro miyo rowere mawuok e dhoudi mag Kuria kod Luo chako bedo kod osiep kendo ging'eyo ni ng'ato gi nyawadgi ema gin ma ok bi kelo manoendo ma en chochni moro amora. Nokwacho ni koro maendi biro bedo ni en okang' makare ma bende biro konyo nyaka jogo eko magin nyithindo manyiri moseketero nyange kinde ka kinde ma mondo mi koro oyud somo manoendo ma owinjore. Nyaka nyo ager police station no ka sani koro kuo dok chien to gi skundi be ka koro bedo ka biro miyo jogweng' ni odagi kaka joka ng'ata achiel. Koro mano be biro konyo wach mar kuo gi chwanyruok manyalo bedo. Adwa wacho ni skundi ni nyaka nyo wachake wasegero classes 2 morumo. Achiel noger gi 900,000, achiel oger gi 1,000,000 to machielo mopok orumo no wasetero shilingi 350,000. Wasegero choka chope dhoudi 6 to gi tangi mar pi to gi desk. Kuom pesa ma wacho go te wachulo ushuru 16,000. Nyithindo mang'eny kosomo to kuo dok chien kech somo ema riwo jachan gi ng'amo mewo keto gi marom. Adwa jiwo jonyuol ni giter nyithindo skul, takwayo sirkal mondo med basari obed mang'eny mondo nyithindwa mang'eny oyud basari mondo gisom, mondo Kenya obed kama ber makata kiny kendo generation mabiro obed jogo mabeyo. Tayari tumepata walimu wengine 2. Kwa hivyo serikali imetuma wengine wataripoti tukifungua. Tutakuwa 3 na wale ambao nikuja nikapata hapa naomba wazazi waendelee kuwajukumia ili kazi iwe rahisi kusonga. Nye wan kod chandruok ahinya ne nyithindwa. Ragana bor kendo Nyanchabo ma en jirandwa jokuria gi bende nye wan go mabor. Mondo nyathine dhi sikul ne en chandruok. The Nyanchabo Primary School, that is in another region, was a bit worrying to our girls and even to boys. Because why am I talking of boys also? You know, when your boy has gone and planted mbegu yake kwa msichana wa mtu alafu anaacha mtoto yake huko, how will you feel? See, it is bad. Miwa Peter Masara yaonwa Ragana girls. Mano dhi konyowa 100% transition nikech koro nyithindo aka to nikech ji nigi dhier mar pesa. Nyathi aka to dhi Ragana, nyathi aka to dhi Bishop Okinda to duogo dala. Dongu neno ka koro 100% transition gi skundi ni kobedo ka wadhi achieve. Dongo donjo. Kata nyathi oyudo mana max 100. Kik we nyathi we skul. Wadwaro ni nyithindo te manyotimo class 8 odhi join form 1. Chance no nitie. Kendo sirkal ewi nyathi ka nyathi oro siling 22,245.